Gazeta ntiere kae ko jafombo wadwa Moses Ochieng mar mondo mi wami siso mar ng'eyo gigo manitiere gazeto. Yaore Mose ichio nade? Achio maber Joyce. Manain. Amba chio makare machiegni nonro mar gazet. Gazeto kinyi makawuono ma Daily Nation kachiel kod The Standard weche magimiyo pek opogore. Adwa ni wachak kod gazet mar The Standard, ok The Standard, Daily Nation. Agoyo mos gazet mar Daily Nation mar mondo mi wang'i ane kaka gazet mar Daily Nation otimo ranking mano ne governors mopogore opogore. Governors e counties duto 47 ma pacho kae ndike kae ni best and worst governors. Kendo king'iyo mano kaluwore kod Parliamentary Budget Office mane orank governors mano mar Senate kit kaka ne giketo governors kaluwore kod kit kaka gichwalo dongruok e counties mopogore opogore. An gino momako wang'a ahinya Moses en ni onge governor moro amora moyudo alama mar A. Iwacho ni giduto giyudo mana B. Kamodong' to ok kata giduto adek mokwongo emoyudo B. Modong' oyudo mana C kaachiel kod D. Gino mamako dhok ahinya. Matiende ni koro ng'ato nyalo bedo ni penjore ni to kara counties mag moko maino ikete chenro kaka mage. Kata kamano anyalo wacho ni governor e county mano ma Embu ema koro otelo kanyo Cecily Mbarire ka en oyudo B mano maratamalo 0.689. Ene makoro telo kanyo. Ka governor ma koro oywa buoto mabende nyalo mako doji en governor e county ma Kisumu Ngire Anyang' Nyong'o. Ene makoro yudo D kanyo kendo ene namba buoto kod points mano 0.285. Moses. Joyce en wach matek ahinya kendo ing'eni saka sa waseneno ka iga ka iga governors imiyo omenda makore lach to kaka gisebedo ka iketo gi e tim seche moko ok osedhiga gi jopiny maber ahinya. For example, audit report ni diere moko nowuok ne wacho iga mokalo ne wacho ni counties moko tiyo gi to the extent of 80% pesa momigi e chulo bills mang'isore ni odong' mana 20 kata less than 20% mondo mikete weche mag dongruok. To seche moko iyudo ni governors moko financial year kata oselando budget mondo pesa mano ogibed allocated pok gitiyo go te. Seche moko iyudo ka governors moko their own source of revenue be ok odhi maber ahinya. Koro en wach matek ahinya to kendo en a wake up call mar governors wagi mondo gikete team mondo gine ni omenda momigi otigo e yo makare. To kineno ranking no Joyce kwa concentrate sana to counties wa makaluo. Adwa ni wadhi e it gazet anno ka sigana makamano omie peke it gazet mar 4 kaachiel kod mar 5 mano mar gazet ni mar Daily Nation nikech king'iyo it gazet mokwongo to kita top 10 counties kaachiel kod bottom 10 counties to mana kaka iwacho Moses kwa dhi it gazet mar 4 kanyo wanyalo ng'iyo ni counties magwa makaluo to nitiere namba D. Moses koro kawa ng'iyo gi maler to koro king'iyo ranking ni onge county mora amora e Kenya mangima moyudo A, the best oyudo B. To kawa narrow it down to counties wa makaluo wadhi e number 18 Masiaya moyudo 0.502 mamano C. Kaso kia kanyo tibiro Migori at 21 moyudo 0.493 mabe C. Then number 28 Homa Bay moyudo 0.443 mabe C. To gi mogi kata miwacho no ywa boto en county ma Kisumu moyudo 0.285. Joyce ne ging'iyo weche mang'eny mondo mi ranking ni ne team mokwongo ni ng'iyo kaka counties choko omenda gi their own source of revenue, pesa magikete development, kaka gichulo ji to gi kaka giran weche gi ma county on a daily basis. Koro yudo ka county motema ahinya en Embu to county moko keto e team kata jok moko tiyo maber ahinya gi omenda en mar Kisumu nikech wang'eyo ni county ka county budget allocation committee ng'iyo weche mang'eny kapok pesa ore county ka ing'iyo ga population the vast mar county ni. Koro adieri makende ni county gi ok giyudo go omenda maromre ga to kaluwore go omenda momigi gi ere kaka gisebedo ka gitiyo go makoro nenore ni Kisumu jopiny koro nego ket wang'i nene to governor tiyo go omenda marom nade kata kaka giketo tim e weche mag dongruok. Joyce. To mana kaka iwacho kanyo ni county ka county imiyo pesa kaluwore kod kata lach mar county no kaachiel kod jomodaka e counties mano. Gima bende mako dhoka en kotudore kod county mano ma Nairobi ka. Wacho ni county ma Nairobi bende en achiel kuom counties makoro oyangi kaka bottom 10 counties. Matende ni ok gisebedo ka gitiyo kod omenda mar geyo makare e chwalo chenro mag dongruok kaachiel kod omenda ma ichoko kata on sales revenue. Ka bende
koro magi iwachore ni county ma Nairobi achiel kuom counties ma imiyo pok malach mano mar omenda. To kata kamano governor county ma Nairobi kae mano Johnson Sakaja ok osebedo katiyo yo makare, nikech kang'iye listi ma kamano county ma Nairobi en number 43 kaluwore kod ranking manotima. To magi duto timore e kinde ma hik omenda mano mar 2024-25. Counties duto 47 nomi omenda kiriwo kanyakla mano maderom bilion 607 mano ma kaluwore kod report mano mar Auditor General. To sani kore ma jopiny koro winjo be ni keto governors gi ng'iyo kaka governors magi osebedo katiyo wechego mago mag chulo osara, wechego mago mag pending bills kaachiel kod wechego mag dongruok mar mondo mi kochopo yiero mano mar higa mar 2027 jopiny oyiera ne governors manyalo tiyo negi e yo makare. Wach makamano nyakwara Mugia Jwang inyalo somo matut e it gazet mar 4 kaachiel kod mano mar 5 mar gazedni ma Daily Nation. Ka wadhi mbele adwa ni wadhi it gazet mar 6 Moses kotudore kod romo mane jatend piny Kenya William Ruto odiochieng' manyoro noromo godo kod chukdar kata kembe mag chukdar mag ji giwegi mopogore opogore e kar jot mare. Kakoro jatend piny Kenya William Ruto nowacho ni kembe mag chukdar kata security firms bro bedo ka nywako lwedo obila e neno ni gikedo kod maundu e pacho kae. Moses. Ang'eni en mor kendo en gima ber ahinya chuny jowa moseyudo katimo security to gi e private sector kane apani mae for the first time mane gidhi e State House kata kar jot mar ker ma sani koro itayo gi William Ruto. To ni neno kano timnegi ne omigi singo mana kaka osebedo katimore chien kachacha, nikech nyocha waneno ka village elders nyocha waneno ka jopuonj nyocha dhi groups mang'eny osebedo ka dhi State House kae mabe to iwacho ni ka romo rumo to en mana ji jatend piny temo go mondo jogi odhi osire e yiero mabiro mahiga manyien. To gik mane giago kaka pile ka ji odhi State House no wach ni koro walok nyinggi koro biluongi ni private security officers. Okodwa wach mar watchman. Okodwa wach mar watchman. Kendo no wacho ni giketnegi ranking kata career ladder ma ka ong'eni ng'ato oseserve kama to odhi kama to odhi kama to odhi kama. Kendo no wacho ni no instruct kata no golo directive ne Inspector General Douglas Kanja mondo ong'eni o come up gi framework ma kaka private security officers biro tiyo gi obila e weche mag thiro yore mag arita kwe e piny ka e pacho kaendi. To kendo mano mako wang' ji ahinya to en kaka no owacho ni mondo wage bill kata kaka koro idachulgi ni nitie kembe moko mar golo arita gi machulo officers kata joma provide security as little as Sh6,000. Mano wacho ni en gima rach ahinya mondo mi pesa ni omedi, kendo en a wake up call mar private firms gi mondo ochor omenda ni, kendo no wacho ni giket gi e SHA mondo koro gibed gi insurance ma kaka gidhi e ute thieth to giyudo thieth. Koro en waketo wang'wa ni to be private firms gidhi kete tim, nikech waseneno ka weche gi osedhi. Nitie proposals mosetim mang'eny kata nitie mane od bura inya paro chien kata nitie mane oketnegi ni mondo gibed armed sana to marito buildings. Nitie moro be mane wacho ni private securities gole buildings mobedo owned gi government, so gigi pok waneno kokete tim. Koro waketo wang'wa ni to mane koro jatend piny nochiko gi kata mane gidhi e State House ni tidhi kete tim. Joyce. Kakoro Private Security Workers Union Secretary General mano Isaac ne opuodho kata owacho ni winjo be ni keto e tema mano wage order kalo ni jatend piny Kenya William Ruto ne wacho kanyo ni nitiere wage order mano mar atamalo 15 mwinjo be ni imedo e minimum wage ka bende giwacho ni chokdar winjo be ni iketo e kind jogo mabro bedo ka yudo medruok mar osara margi kamano. To bende mana kisewacho ni framework mane makoribo bed ka iloso maneno ni security officers kata security firms bende onywako lwedo e kedo kod njore pacho kae. Wacho ni framework makamano ibo bed ka itelone kod Inspector General mano mar obila kaachiel kod private security regulatory authority kaachiel kod apisi mano mar jatend piny Kenya William Ruto maneno ni gin bende gibedo ng'ala manyime e kedo koda maundu e pacho kae. It gazet mar 7 isetemo lieke matin Moses, kata kamano aneno ka gazeti mano mar Daily Nation to koro ondiko kae kotudore kod kaka jatend piny Kenya William Ruto seche moko temo sumo rieko kotudore kod gigo mane otim kod jatend piny mano senindo mano Daniel Toroitich Arap Moi. It gazet mar 7 kanyo ni back to the
playbook. President revives Moi era grassroots machinery. Kotudore kod okang' ma sirikal ma pacho kayo kao ni koro jodong gweng' ibo bed ka ichulo osara dwe ka dwe. To ang'e ni jodong gweng' bende osebedo kod tich makare neno ni gin bende giketo kwe e gwenge mopogore opogore ma ji odake. To bende jatend piny Kenya William Ruto noromo kod ruodhi e kar jot mare mabor Nairobi ka. This kako headline wacho back to the playbook. En adiera kata en adiera makende sana sana to joma nodongo diere Moi ni mane en jatend piny mose nindo Daniel Moi ne nigi intelligence ahinya to sana sana grassroots to iwacho ni noyudo intelligence git kaluwore gi kaka ne administration machon ne wachako gi PC, DC, DO, chief koro ne en system mane iwacho ni intact ahinya to compare dire cha technology nok ni malo ahinya kaka sani kech nok inyala goyo simu kata ok inyal keto weche mbui kaka sani ni koro nenore ni despite ni technology diere cha nopogore to gi sani nenore ni jatend piny be koro luwo yorni kendo iseneno ko osetemo keto machiegni jok matimo administration sana sana to manie gwenge ni neno kano romo gi jodongwe kata village elders kata ngere gi nyumba 10 kendo kane giromo kodgi to ne otimne gi singo kanyero no wach ni dwe ka dwe gimoro dhi donja 3,000 kanyero kasto be idhi ng'iewne gi simu moro ma digital mondo ka gichope scene of crime to gikawo picha to gioro to no ng'isgi kendo be ni idhi ndik gi e SHA kendo no wach ni kikoro luongi ni village elders gin part of the administrative kaji dhi mbele kai koro en nenore nitie trick moro ma jatend piny oseneno moko dwa tiyogo ka omanyo ombulu ka ji dhi e yiero mar higa manyien nikech Joyce chien kacha ka nineno kaka ne jatend piny otimo campaign mare ne en iwacho ni roadside addresses no en jumapil ka jumapil to sakasa noero wuok e wi gari mondo wuo gi jopiny to jumapil ka jumapil nero dhi e kanisa to kowuok to en rally kendo no owuotho no dhi e gwenge mopogore opogore to sani neno for example kaw kata wigni kende pok waneno kowuok oko mondo mi odhi e roadside rallies gi ma sani koro opposition manene time lakini en osebedo koluongo ji State House kendo wuoyo kod maneno that is a change of strategy odwa ni mondo ochop into groups kila group mondo owinje kata o interact kod gi nikech to the extent moluongo village elders ngeni village elders jomo machigni gi dhana ahinya kendo gin mangi kanga ji ochiew kendo gin mangi kaka gweng dhi koro no luongo gi mondo owinj pachgi kaka gidhi to gi chiefs to gi county administrator be no chose luongo koro it's a change of tactic kaka nene mondo mi odhi ka odhi mbele gi timo campaign mare mar yiero mar higa manyien Joyce. To kata kamano ano ka seyo moko bendo imedo biune kata ibiwo ne jatend piny Kenya William Ruto ka koro iwacho kae ni jatend piny Kenya William Ruto ne osingo ne ruodhi mano gik ma koro jatend DCP Rigathi Gachagua segodo wacho ni nosingo ne chiefs tablets kata kamano nyaka sani ruodhi makamago podi rito tablets makamago kende kinde mane jotend gwengo dhi mana kisewacho no singne gi smartphones man mondo mika maundu mora mora timore to ginyalo goyo picha penjo kayo ni ang'o momiyo koro nyaka koro waket geno kuome no bobedo komiyo ruodhi gi komiyo jodong gweng smartphones to ruodhi podi rito tablets nyaka sani kata kamano warito neno no bobedo e yo machalo nade kaloni ni mag gin mana chenro miketo piny e yo makare seche moko en kisera mar ombulu mar higa mar 2027 kata en neno ni gwenge magwa obedo kod arita e yo makare nyakora moge jong mathoth inyalo somo it gazet mar 7 it gazet mar 8 kanyo Moses bende nitiere sigana mano motudore kod chenro mano mar miyo jopuonjre chiemo e skunde mopogore opogore e pacho kae ka koro nyaka sani wacho ni nok mar omenda no miyo jopuonjre mago maderom 46,000 okoso yudo chiemo e skunde mopogore opogore e pacho kae ondika kae ni cash crunch derails school feeding for 46,000 learners kalure kod fuok mano mar omenda mano maderom iwacho kanyo ni jopuonjre maderom 46,000 ahinya to mago mochando nobedo maonge chiemo mano higa mokalo tok fuok mar omenda
omenda maderom bilion 4.8 mano e budget mano winjo bed ni chwalo ne skunde mago mar mondo mi gine kaka ginyalo pidho godo nyithindo e skunde yo makare. Gino makoro migawo mar somo wacho ni nyalo miyo kata nyalo duoko piny kwan jopuonjre madhi e skunde nikech kaluwore kod chenro mar miyo jopuonjre chiemo e skunde, nyathi kochiew koparo ni kadhi e skul kacha bobedo ka yudo chiemo, at least miye motivation kata miye siso mar dhi e skul. To ka ot ka odenyo to skul kacha bende kodhi kodenyo to nyathi koro wacho ni akoro onge tiende. Just nitie counties mamoko manigi hardship kata yore mag yudo chiemo gi ok ber ahinya. For example, county of Turkana kata county mopogore opogore. To en pesa ma omenda makore lach 4.8 billion ok en omenda matin. To waseneno sirikal ka tam ochakore to giguwo ka kendo gilando ni giseoro omenda skunde to principals wuok wacho ni omenda pok ochopo. Koro it's a wake up call ne sirikal. To bende neno ka sakasa nyoche kata manyocha ni nyocho oketnegi guidelines mondo mi kik giket pesa mora mora ne jonyuol mondo chul kapok gi consult the ministry. To ngeni adieri makende ni cost of living be idho. Koro iyudo ka principals gi nie akinda akiriki kaka gitimo onge nikech nyithindo ni ka dwaro chiemo to kaka gitimre onge nikech pesa mawuok sirikal pok ooro pesa to nyithindo be nikech Joyce chiemo ma daily ok nyal postpone. En nyaka gi budget mondo gi neni nyithindo yudo chiemo. Koro en wake up call man ministry kata migawo mochung' ne weche mag somo ni gi ensure ni samora mora moya school kaka sani koro wadhi e third term ni pesa ooro on time mondo mi nyithindo gi oyud kaka nyalo yudo gi weche mag chiemo nikech onge somo madhi mbele kata somo tek ka ng'ato nigi kech Joyce. Akakuru nyaka sani wacho ni chenro no mano mar miyo jopuonjre chiemo e skunde mopogore opogore higa ka higa omenda maderoma bilion 7.8 dwarore maneno ni jopuonjre duto omi chiemo e yo makare. Kata kamano giwacho ni e hik omenda mano rumo dwe mar auchiel mano ma higa ni bilion 3 kende emane omi skunde. Gino makoro jagoro mongirore e migawo mano kata iwacho kanyo ni Basic Education Principal Secretary John Alutalala ne ongiso od bura mamalo kalure kod nok mar omenda mane gintiere godo mane makoro nomonogi mar mondo mi kik jopuonjre duto yud chiemo e yo makare. Kata kamano iwacho ni ma en kalure kod performance report mano tim kod State Department of Basic Education mano makoro ne onyiso ni nitiere National Council for Nomadic Education in Kenya mano mane obedo kod thuolo mano mar miyo jopuonjre maderom milion 2.65 chiemo. Kata kamano ageta margi ne en milion 2.7 matende ni nok gichopo target margi e yo makare. Sirikal winjo bed ni ng'iane chenro makamane e yo makare mar mondo mi jopuonjre mochando kik kos dhi e skul kalore ni seche moko skul kacha ema gitegemea ni ginyalo yudo chiemo e yo makare. It Gazette mar 10 Moses en kotudore kod wechego mago mag ng'anyo mosebedo katimore pacho kae to kopogore kod ng'anyo mar nurses sani koro iwacho ni bende nitiere nok mano mar yedhe e ute thieth. Iwacho ni hospitals hit by drug shortages as 8 billion debt hangs over KEMSA. Otek nurses ong'anyo od thieth bende kidhiye onge yedhe nikech ang'o KEMSA podi bando gowi mar bilion 8 omenda makore lach. Moses en wach malita ahinya Joyce ni weche mag thieth kata weche mag kaka ji health nenore ni sirikal ok okete maino ahinya nikech health is a devolved unit kata kaka devolution wacho to ido ka counties gi sakasa mag weche mang'anyo giwuok oko to giwuok oko magi sign agreements to neno ni ka gise sign agreements gi to gikete tim gidok keto gi aketa kanyo ero. Koro miyo nurses gi sakasa giwuok oko mondo mi gigol duon gi kaka counties chalo. To koro malita ahinya en wach mar shortage mag yedhe gi nikech ineno kanyo national ndike ni sana to cancer to gi joma nigi madhi e dialysis gi yedhe gi koro onge. Joyce wang'eyo kaka cancer en kendo ok en tuo maber ahinya sa modonjo kuom ng'ato. En tuo ma thiedho tek kendo en very expensive. To kakoro yath be koro onge to koro ma kelo buok ahinya e chuny jopiny. Koro sirikal ministry onego wuog oko mondo gineni yedhe gi sana to referrals madongo ma wan go pacho kaka Kenyatta, Oginga Odinga, Moi Teaching magi kuond moko onego koth yedhe nikech magi kuond ma jopiny okete geno gini sasa ma gidhi kata kidhi osiptende mathindo mag counties gi
sasa ama giyudo gimoro mara marach to ibedo referred osiptende madongo dongo gi. Koro mago osiptende ma sirikal ok onego oketi kata ok onego obede state magintie ni koro yedhe ok ka jotuo dhi to ok nyal yudo. It's a wake up call ne migawo mar thieth mondo gine ni yedhe ma cancer kata jomo dhi timo renal kata dialysis gi yedhe gi oyud at the good time mondo okony gima jopiny. Nikech Joyce ne chien kacha cha nyocha en ni samora morido ka ni machine okethore kata ji ng'eny yudo ka ji ne waneno migawo no timo chien kacha cha ma yudo ka ng'ato nyapango line mondo mi dialysis kata 2 days kapok ochopni. Koro ng'eni mano keto ngima jopiny oyo mok ni kare Joyce. Nyakora Mugiajong matuti nyalo somo it gazet mar 10 kata kamano kalure kod jago makoro nok dwa mar mondo miyo yang nyinge wacho ni kalure ni KEMSA pok ochuli because KEMSA has not been paid, it cannot pay its suppliers. KEMSA bende nitiere kod suppliers magi kata jogo makinde ka kinde miyo gi yath. Wacho ni kotudore kod mano suppliers go bende koro odagi ne ok ginyal kelo ne KEMSA yedhe. To kalure kod onge mar yedhe wacho ni KEMSA bende koro ok nyal chwalo yedhe ne osuptende mago mag piny owacho maseche moko kinde mathoth kawo yedhe gi kowuok kuom KEMSA. Kata kamano mana kisewacho Moses sirikal winjo bende ni keto maino e sekta mar thieth e pacho kae mar mondo mi weche mag thieth odhi mbele yo makare. Nok mag yedhe ute thieth ong'iyane yo makare ng'anyo mago mag nurses kachiel kod lakteche bende winjo bende ng'iyo mondo jotuo kik thagre. Adwano dhi e Machinglo Moses manitiere it gazet mar 16 mano mar gazet ni ma Daily Nation. Machinglo makamano adwani Nyakora Mugiajong bende onene ane achiel kachiel. Wang'e ni gin weche matimore pacho ka kendo waseneno ka gitimore kinde ka kinde. To kwang'iyo sura mag jogo ma ogore gazet makama wanyalo pongo gi wiwa. To kata kamano nitiere sura mag joma moko ma giumo gi dise gichalo ma joma gombo to gigombo gi oko. Kata kamano meso pong to ginyal chope Moses. Joyce neno kondi kanyo ni church shake security guards who next. Kasi neno mesa kae en mesa ma nitie gweno to nitie mkate to kacha bende neno ka jomoko umo wangi ok gi dwa neno gima nie mesa ni to koro ki nene maber kaka wacho ni wang jandiko gi wang jasomo pogore ki nene maber to ongiso kaka weche mag siasa osebedo ka dhi mbele kae nikech ineno ka waseneno ki mesa ni en gi spin kamae to gimo sieme makoro imi koro nenore ni ng'ama nie mesa ni ng'ama pogo gigi obedo spoiled gi ng'ama uda luongo next nikech nenore ni ka iluonge ji Joyce koro jokanyanambo ne ane ka ginyalo interprete. Nikech kwaneno jogo ma koro nitiere mesa kanyo bende wanyalo pongo gi wiwa ni surago gin mag jomagi. Aneno ng'ama chalo jatend piny, jalupne gi jatend jotend migepe pacho ka. To jomopando wange gi aneno ng'a dichuo kaachiel kod ng'a dhako. Gimene gi gombo kata kamano warito neno ni to gin jomage ma ibo bed ka iluongo kendo. Mano e kar jot mar jatend piny Kenya William Ruto mar mondo mi seche moko gipor wach nikech jogi to yando oseluongi kendo gibedo godo kod romo. Nyakora Mugiajong Machinglo makamano in bende inyalo pongo gi wiyi no nyiso nang'o. Mitantiere wach momako wang'i gazet mar Daily Nation kapok wakete tenge Moses. En mano wanyalo ng'eyo wach mar passport sell kills Kenya's branding. Ng'eni wasebedo ka wan gi nitie mibadhi moko mosebed kichwalo ne migawo mar immigration ka ma nenore ni ka gichiwo passport kata neno chien kacha nenore ni nyoche gi deport jo Somali moko mano onino donje pacho ka gi eyo mok odhi kare. Koro en wach ma ng'eni passport en kama kama yude kaka inyalo wuoth kata ka joma donjo to gi joma koro kokete maine nyatinya do ka jok moko dhi kare donjo pacho ka manyalo rocho weche mag kwe Joyce. Nyakora Mugiajong mago bende nyalo ng'iyo matut gazet mano ma Daily Nation. Gazet nitiere kod weche mopogore opogore nikech it gazet ma iye kanyo be naneno ka koro oket weche mago motudore kod the faces behind Kenya's food, the untold stories of women growing the nation's food while land financing and decision making remains beyond their reach. Inyalo somo mano bende it gazet ma iye mano mar gazet ne ma Daily Nation. Adwano wang'i gazet mano ma The Standard bende nitiere kod sigana moko ma Nyakora Mugiajong bende
minyalo somo odiochieng' ma kawuono. Malo kanyo aneno koket sigana moro ma bende kinde mokalo chien ne waseng'iyo, en gino mamako chuny ahinya. Mano kotudore kod iwacho ni familia no pok oyudo ratiro margi e yo makare. Iwacho ni en dwe achiel koro nyaka ne OCS moro tema isehe ni ne otemo nego nyawadgi, kata kamano nyaka sani onge okang' moro amora mosekawno. Gino makoro kelo penjo ni to chenro mano mar yudo ratiro e pachoka nitiere kako nindo nyabathe achiel kosango matimore. Moses en wach malata ahinya kendo en wach malit ni ndalo buora bang' nyadendi ma jahigni 25 nolwar koa e balkoni nyaka piny miluongo ni Nicole. Ne gini notimore e set madhome ka mondo mi mane koro lwar ma pod en osiptal nyaka sani. To en wach malita ahinya ni despite gine gite nikech OCS ma misayo ni ne dibed ni nitie kaka notudore gi lwar mar nyadendi ni OCS Ndanu, onge gimoro amora mosekaw kata onge chik moro amora mosekaw mondo minini make mondo tere e court mondo wach gimong'eyo. Koro en it's a wake up call, kata en gima kare mondo mi jok matimo nonro e wach ni mondo giwuog oko mondo giler ne jopiny kata gimi justice ne familia ni. Haya, wageno ni familia makamano bro bedo ka yudo ratiro mar giyo makare kalo ni nyargi no nyaka sani koro donga ka en paralyzed tok ka ne osemonje kod osiepne kata jal mane gintiere godo kod osiep. Wach magazet mano ma The Standard bende no menyo en kotudore kod wechego mago mag siro somo e kuonde tiegruok mamalo. Ndike ka ni degrees of debt. Iwacho ka ni jopuonjre mago moheo 200,000 makoro bro bedo ka donjo e mbalariany mopogore opogore kochakore dwe manyien, mano dwe mar 9, mano mapacho ka kidek ka gise kinde ma isidho gi kondo. Ginyalo bedo ni isidhi kondo to intiere kod gowi milionde. Ano ka gazeti mar The Standard chiwo ranyisi ni jopuonjre ma bro bedo ka timo medicine ginyalo bedo kod gowi mano maderom 4.2. En gino mamako dhok ahinya. Akene wach ni ma koro en chochni manitiere chenro mano mar chwalo sir ni jopuonjre e mbalariany kod kuonde tiegruok mamalo kosango matimore. Yes, wanyalo wacho ni funding mar somo sana ma mbalariany koro nenore en trial and error nikech nitiere proposal mosetim mang'eny mondo mi funding model ni nyawaneno ka chin gacha nitie report mano oterne jatend piny mano ng'ise kaka funding onego tim iga mokalo cha. To ka funding nyoche nyithindo dhi school kata nche nyithindo timo apply mar pesa nyoche yudo ka nchen gi gap mang'eny ahinya ni yudo ni nyathimo ok yud pesa kata ok yud pesa kaluwore gi course magidhi timo. Kendo nche yudo ka ng'eny gi nyoche kata wasetimo sigana ka kineno ka ng'eny nyithindo pok odhi school ni mar gionge omenda kata ok giyudo help ni. Koro osebedo osea mabor en koro kama ochopo en chalo mar trial and error mondo minini to which one will fit. For example ineno kata kisewache no ni timo medicine dhi cost 4.2 million ma ing'eyo ni jonyuol mang'eny ok nyal yudo pesa ni kata kisetieko somo to biro kawi ndalo marom nade mondo mi chulo omenda nikech Joyce ing'e kaka weche mag tich gi seche moko ok dhi maber, ok inyal yude itika ya school ni to iyude. Koro sirikal onego gi model mar funding mar somo mag mbalariany mondo gine ni nyathi ka nyathi oyudo thuolo mar somo. Ket ni neno kata nyoro jatend piny no temo keto proposals moko be ni nitie kaka nyathi ka nyathi odhi university kendo no temo wacho ni percentage mar gine ni be koro mondo medi percentage mar help ni kaka nyithindo dhi yude. Koro en a wake up call mar jotendo kata migawo mar somo mondo gine ni nyathi ka nyathi oyudo somo e yo makare to gi kaka ginyalo afford mok owegi oko. Joyce. Nyakwara Mugejuang ka koro nyaka sani wacho ni nitiere lokruok ma koro wuok e grants ka dhi e loan. Wacho ni undergraduates scholarships ani koro oruch oko kendo koro university education bro bedo kokalo e yor kawo hola. Mano gino ma koro kelo penjo no bo bedo e yo machalo nade. Kopogore kod mano bende wacho ni nitiere new held interest rate ma koro sani koro omedore. Wacho kanyo ni nitiere medruok mano mar atamalo 8 nikech nen atamalo 4 sani koro bo bedo atamalo 5. Magi duto timore kinde ma bende wang'eyo ni jopuonjre kosesidh gi kondo moko kuom gi kaw thuolo malach kapok oyudo tije. Gazet mar The Standard benano ka nitiere mana kod sigana machalre kod mago manitiere e Daily Nation. Omiyo Nyakwara Mugejuang nyalo nyiewo gazet to bedo piny somo e yo makare. Wach ni mogik Moses Kawaloro.
wakwane mana kogalo avi maber kawuono gitugo final Sekafa kendo wageno ni gidhi kelonwa duoko makare Joyce. Erokamano ahinya Moses Ochieng kuom kawo thuolo mari okinyi ma kawuono mar biro e nonro mar gazet. Nyakwara Mugiajwang' gi kanye mwachopo gode giko mar nonro mar gazet. Akawo mana yueyo madundo kae tadugo kod twak mokwongo e chenro mar Upenya. Kik idhi mabor.